Aneno ka thuolo mar warumo wawacho weche manigi chi ahinya kendo manyalo konyo oganda. Adani ibede gi ote ne nyithindo, ibede gi ote ne jopuonj, ibede gi ote ne jonyuol, ibede gi ote ne society. E kinde makoro nyithindo odong' gi ndalo manok kende to gitimo penj. Mane wach manani wach mogik wacho ne jonyuol, iwuoyo gi jopuonj, iwuoyo gi nyathi, iwuoyo gi oganda mawinjo wagi sani. Mokwongo kachako gi nyithindo. An mokwongo an nitie wuoda ineno class 8 ma emede timo gikni. An gi wuoda ma dhi timo class 8 no. Koro akawo thuolo ni makende. Ni nyithindo ma dhi timo class 8 mogikni. I wish gi success mondo gidhi gitim penj gi mijing'o monego bed gi last kick maber madhi miyo penj no nyithindo dhi kaleyo maber eyo maler magidhi tieko weche mag 844 nikech gine last cohort eyo maber mayom. Koro akwagi ni giketa chuny mokwe mondo gidhi gitim penj eyo mokwe kik gibed gi pressure moro amora manyalo miyo ok gitim maber. To be onego ging'e ni penj is not a matter of life and death. Ok en gima miyo gini koro kok gikalo penj to their future is doomed. Gibed ni ging'e ni penj kaka gisebedo ka gitimo penj moro amora. Penj chal. Gina penj ma gidhi timo to gidhi yudo grades gi. To sani wan gi gimiluongo ni 100% transition. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo kuma obiro dhiye mondo odhi omedre. Koro nyithindo te matimo penj be obed KPSEA nyithindo matimo KPSEA gitimo environment maber. Naneno ka manotimo last year gin kata ogidew kata sama gineno ka komigi 2 hours be gineno ka ng'eny negi ginonge seriousness magikawo gi penj. And that is the environment. Nikech an assessment man environment monego bedi ni ok in gi pressure moro mineno ni this is a matter of life and death. Ikawe softly. Nyithindo madhi timo KCSE be onego ng'e ni sani wadwa ni mondo ayaw environment mar somo ma every child can transit. Emomiyo seche moko be wang'iyo ni qualifications ok onego bed ni irido ni qualifications ni nyaka ichope kiwango ma kama eka chieng' moro ni bed kata lawyer. Watieki. Ng'ato ka ng'ato nigi okang' monego bedi. Koro mano ne jonyuol. Wadong' gi dakika achiel kende. Nyithindo jonyuol kik uket ne pressure nyithindo. Alright. Nyithindo ne unyuologi ung'egi kaka gichalo, konygi uru, gitim penj mondo gitiek penj e yo malong'o. Ne jopuonj kata be ni pod idiyowa gi joma diyowa gi puonjo to wahero, tijni be wahero, assessment be en marwa. Nyithindo gi kokalo to wan be mwamor ni tijwa watiyo yo malong'o. Koro watiyo atiya maber, wakony nyithindo gi gidhi gitim penj to ka results owuok pod wana kanyo kaka NAT wabiro chung' kodu e yo maratiro. Erokamano ne japuonj, erokamano Hesbon Otieno kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo ng'ado rieko ne nyikwara Ramogi jwang' nyakwara Ramogi mano ema kelo e giko mar tok marwa mar rameny piny ni an ka Iloli Dio Keyo wendo na Hesbon Otieno ma